Shillings milion 100 e siro nyiri kod mine e chako ohala. Aguch omendano motisi ni Wezesha Fund geno mar nenore neno ni rowere kod mine mathoth oyudo hola. Kaluwore kod MCA ma Lakeview Ward Alex Mbugua, riwruoge ibiro mi omenda mar chako ohala mondo ojiw yuto margi. Omedo ni kaunti bende oketo bajet mar milion 96 ne jiwo rowere kod milion machielo 27 ne bago tuke. Mbugua ma bende en jakom mar bajet e od bura ma Nakuru olero ni rowere biro yudo omenda maromo silings milion 30 kochopo higa mar 2027. Rowere ma Nakuru ochiwo puoch gi pak ne chenro ma kamago ma giwacho ni biro bedo biro bero ngimagi kaluwore ni sani thoth rowere onge kod tije. Saidia youths na hizi si zile za sports. In sports department tumeweka 27.5 million Kenyan shillings ambazo zitasaidia in different tournaments, and ambapo hata our own governor anaanza tournament from all the ward levels very soon, na hiyo ni pesa ambayo tumeweka within our budget. Tumeweka pia other empowerment programs at the basic levels, kama saa hizi tuko na Wezesha Fund in Nakuru County ambapo our youth and cooperatives wataweza kukopa up to a tune of 200,000 na tumeweka 100 million Kenyan shillings to that effect ya kwamba from now onwards it's just about empowerment. We understand mtu akipata kitu kama hii pale mtu anaenda kila siku kazi wata solve kama depression na stress. Drugs pia imewafanya wakavutika sana. So we are sure like through the vitu kama hizi zenye county and community wana empower vijana, tutaweza kuondokea drugs. Ningesihi wakaaji wa Kayole tushikane, tujiandikishe ndio tuweze kufaidika na hiyo pesa. Kama tuseme mtu ako na plot mahali, hiyo pesa itakusaidia, utaenda ukope, unamwaga mawe, unalipa.